Kawuok e kaunti ma Kisumu wadhi e kaunti ma Siaya kama oyudo ni jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo e nyasi mar goyo erokamano mar jaod bura mage Elisha Odhiambo e nyasi mobagi e skund praimar ma Mutumbu. Jotelo mopogore mag loch nanga, kanisa kod josiasa oyuoro e nyasino. Watudore ane gi James Okoth ka entiere e gwenge mage mondo nyiswa ni to chal nade. James Okoth, inyalo ketowa e ler ni to koro weche chalo nade e alwora ma Mutumbu? Erokamano Milton, achiel kachiel kawuok game sub county e skund praimar ma Mutumbu kama ikruok dhi e nyime mar neno ni jopiny kaachiel gi jotelo mopogore ma osechopo e skund praimar ma Mutumbu ka orwako jatend piny Kenya William Ruto e yo makare. Jatend piny William Ruto ichopo e skul ma praimar ma Mutumbu ka kinde ma sasa kochakre sechegi. Kaka kinyalo neno picha, jopiny oseyuoro kar rombgi kama gidhi neno ni sasa ma jatend piny Kenya donjo, gidhi rwake gi e yo makare kendo giikre mar winjo twak mare modhi kelo ni jopiny. Onyalo donjo ka seche machuok kaluwore gi chenro mare, to kanowuok e kaunti ma Kisumu kama jafwambo Elisha Odhiambo noselerowa weche mane kata weche mag dongruok moseyango kuno, ne odhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Siaya kama norieyo sub county ma Unguja kodhi yango kata sidho ayanga chakruok mar gedo mare kar thieth ma Ugenya e yo mar neno ni weche mag thieth ochopo ni jopiny e yo makare. Milton, jatend piny Kenya bende ka owuok Unguja, kowuok Ugenya, igeno ni odhi donjo kae sasa kochakre sechegi mar neno ni oyaw ayanga kar tiegruok mag weche mag tudruok ma e lony manyasani kar tiegruok ma Mutumbu Technical Training Center. To bang' mano obro ng'ado achiel kachiel nyaka e skund praimar mar Mutumbu mar twak gi jopiny to kod welo moseyuoro Milton. Sani kinyalo miamna dakika achiel kende tudra gi jopiny apenjie ni to gin geno mage ma gin go, en wach mane ma gidwa winjo koa e duond jatend piny Kenya. Agichakna gi nyingi ting'isa ni iya sub county mane odiochieng' ma kawuono ibiro e nyasi ni to gin weche mage migeno winjo kokalo kata kaluwore gi twak mar jatend piny Kenya. An giluonga Catherine Jumochieng'. Lego Usonga constituency, West Lego ward. Gimadwaro ni ker kobiro mondo twage mostly en ridruok mar piny oridre ahinya, onego punguza dwa fuel. Mar ariyo kaka wan youth onego manynwa tije ma youth onego bed ni odware create job opportunity for the youth. Mar adek onego we wach hustler fund. Personal loan onego create or increase the limit of personal loan. Mano genero kamano. Erokamano ahinya. Jaduong' ang' ning'iswa mana nyingi to ikono ni into in gi geno mane en weche mage midwa winjo ka e twak mar jatend piny Kenya. Ane rasasa kama oyaro awuok e Siaya, adak Siaya kaeni, an ja Siaya ka. To an twak mageno winjo kuom president en ni president otimo maber kuom biro Siaya nikech en kinde mang'eny kok wathor ga neno president. Koro kobiro ka wan kod geno ni gik mabeyo wabiro yudo kowuok kuome. Ka seneno kosetemo matek kuom keto pek mare e weche mag pur, koro sani eri wadwa neno ni maendeleo, wagombo maendeleo mamoko modwa kelonwa kendo wabiro mede e wi wach mago. Koro ang'e ni kaka osebiro ni wan kod geno ni gik mabeyo wabiro yudo koa kuome. Erokamano ahinya. Milton, mana kaka isewinjo koa e duond jopiny, mago e moko kuom geno ma gin go e kinde ma jatend piny William Ruto dhi twak kae ka bago ting'o weche mag riwo oganda duto mag jokenya kendo bedo jatend piny motelo ni jopiny duto nyaka e alwora ma Nyanza. Ka bende weche mag dongruok kamoting'o mago mag pur to kod mamoko kaka mag thieth ma bende osechako mondo odhi nyime mondo mi okel dongruok ne jopiny. Milton, mana mago koa e kaunti ma Siaya, game sub county Mutumbu primary school. Erokamano ahinya James Okoth kuom ketowa e ler ewi limbe mar jatend